Erokamano. Mokwongo, kamana kaka iwacho ni the process mondo wachop kama wabete ni was majorly political. Wang'eyo duto ni gik ma Deputy President, the former Gachagua ne wacho, ok en gima diera makende, gima nyien ahinya Kenya ka. Jomoko time to eto no wache. Nikech achiel kuom gik manomiyo igole ahinya iparo the famous quote ni shareholders unun gi shares adie government kai. Koro king'iye largely politically tineno ni okogole nikech gimotimo ahinya marach to nikech gik manowacho emanomiyo igole. Mateni it was merely political. Iyudo ka ng'ato donjo office to ndiko ji te ma jothurgi kata quarter or half of the appointments. Mano mana mar clan gi kende. As jo Kenya modong to timao omiyo modong. To ento no wacho ni mae gima watiyo ne mae girwa manyaka timango nyaka miwa kaka jo Central Kenya. Omiyo neneno ka gima jo moko gin part of Kenya ahinya. Emomiyo koro eno wacho ni oyo, what is your share? Nikech magi mane watiyo ne. Koro mokwongo nyaka wang'e ni this was a political process. Emomiyo benen kata eseni onochako gi parliament, National Assembly aso dhi Senate. Mano one side. To king'iyo kalure gi gik manotimre nyoro. It is also sad kineno ka judiciary bende okwog maler ahinya gik ma gidwaro timo ne piny. Nikech seche ma irifa kata gi kes moro ano kan lawyer to seche moko ing'iyo gik matimre oganda tiwuoro ni what are we setting going forward? What precedent are we setting as a nation? Ni inyalo chung tiwacho ni this is a fundamental right which has been violated to bende edhogi achiel no ichaki wacho ni oyo kata bed ni right ni has been infringed. Koro wadhi adhiya mbele like that is not enough. Omiyo nyaka jowa mokete doho gin bende nyaka ging'i matut ni are we doing this politically or are we independent as an institution? Ni gima wawacho kata gima watimo en gima dhi konyo ganda kiny. Ok en gima watiyogo kawuono. Gichalo joma nwadwaro bero Gachagua to Senate bende wadwaro bero koni. Ni oyo Senate king'iyo public participation udhi maber. And as a ng'ano manigi lonye kakitayo oganda kata kako nego taji. Gima chando wa Kenya kamo gik ni nwandiko gimoro ni public participation must be done. To waonge gi threshold, waonge gi framework on how this public participation should be conducted. Ni winjo kata ka jomoko complain wakili moko wacho ni nikech jo ugunja, jo banisi noko bedo represented. That alone denies them an opportunity mar mondo winjgi gin bende kako ganda. Omiyo going forward onego ne ni kaka wan ang'o ma wanyalo timo mondo wa strengthen the laws ma wan go kata regulations mwabiro godo ma support the constitution. Kako nego tim gik moko. Nikech ka court wacho ni oyo wan wang'iyo to waneno ni public participation cha kaka notime cha no bera. Tiwinjo ka wakili be penjo manga moyier gi piny to ji 48 I think that yes 94 ema dhi kacha to wacho ni in nyaka koro wagoli in the name of representation. Mano leave ng'ama no goni ombulu chakanye. Mano leave wachne ti wacho sadi seche midhi kata timo public participation be ene court mora kweko da mano be qualify as a quasi judiciary process wakili seche mitimo public participation ni wachni an gi wachni to ibende man wachni mieni ibe nyaka kori bed ka kata jogi be nyaka bedi mondo winj both sides. Koro kata titere mbele ni pach ji tenyo timre nade ni kacha. Omiyo mara achiel eni nyaka wang'e niya bende wanyale bire gi framework on how public participation can be done. Nikech achiel kuom joma jo Gachagua wacho ni oyo public participation was not done. Court koni wacho ni it was done well. To ng'ato be chung to wacho ni kara what is the threshold? What is the bare minimum wanyalo timo godang'o? Koso ka sepenjo ji auchiel to mano roma. Mara ariyo wawuoyo about fundamental right for fair trial. Matine ni ng'ato ka ng'ato ma oganda nyaka mi thuolo mondo defend themselves. To bende kata ko wacho ni